Ramalego Usonga Samuel Atandi dwaro ni Gavana ma Siaya James Orengo wuog eler ewi wach ma okwako ndiko eti jotije moko manyocha ne ochungi e tich ne gin jotije manyawawa kata mabandia. Atandi wacho ne nyaka kaw okang' ne ji ma itudo kod wach ndiko mar jotich makamago makwan gi romo 380 nyakora mogik masani iwacho ne gin jotich mabandia e kaunti ma Siaya. Steve Biko nigi ler. Ndalo manok kende bang' duol mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya, riembo jochiw thieth 382 kitudogi gi yudo tich e yor mibadhi. Paro mopogore koro medo wuok kuom jopiny kod jotelo e kaunti ma Siaya ewi kaka jochiw thiethgo noyudo rak mar tich kod kaka nochwalgi e ute thieth mopogore kuom thuolo moweyo dweche 8 ma gisebedo ka gitiyo maonge osara nyaka e kinde manyocha ochunggi ni gin jotije manyawawa. Ani olose kar chung' od bura ma Lego Usonga, jaod bura ma kono Samuel Atandi nolieko ni oserado gi moko kuom jochiw thiethgo mane ochungi ka giywak ni moko kuom apisas e kaunti ma Siaya noyako omenda makore lach kuomgi mondo ka giyud thuolo mar tijego. What we are saying, if you know you have taken money, we don't want a situation where jobs are for free. There people should be employed, just you do interview, you are hired. But in case you take somebody's money, please give them those jobs. I met so many people who are crying and saying, I sold my land, I gave them 500,000, 400,000, they promised me a job, I was given a letter, I reported, I worked for 8 months, I was told I'm not eligible to be employed here. Atandi nokwayo Gavana ma Siaya James Orengo mondo wuog oko kendo luoko lwete ewi wachno kokalo kuom luongo apisas mag duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC kod okwach kich mondo non apisas mag kaunti ma Siaya mitudo gi mibadhi makamano. Has a lot of powers as governor. You can fire, you can invite DCI to investigate, but more importantly, you have to take action and fire those officers who are involved in those malpractices, because we don't want our county to have a very bad name. Machielo, moko kuom jotend rowere kaunti ma Siaya nowuok oko mar kwedo mibadhino ka koro gikwayo od bura ma Siaya mondo ru nonro ewi mibadhino. Senior Counsel James Agre Bobore ne nyaka koro iwuog oko kendi handle wachni gi justice mimondo jowagi ochul gi salary ma gisebedo ka gitiyo higni dweche giduto te to kendo ok mana chulo gi salary kende nyaka migi papers ma legit migi ketgi payroll or else the business will be unusual in Siaya County. Assembly is expected to, number 1, summon the County Public Service Board, CPSB, to explain the unlawful and incompetent actions leading to the disowning of 382 workers out of 502 which was recruited. Summon the Department of Health to account for its role in this matter. Manda gen gik moko matin eni omiware aswa marigni dweche 8 mwasebedo kwatiyo mondo ochako reinstate jowa ma ogolo wagogo odwok e system nikech wan waonge makosa onge gima watimo. Bod mandiko jotije sirkand Siaya to podogo nyon ni mana jochiw thieth 220 ei 502 ema nondike yo makare. Penjo maduong' en ni ng'ano mane ondiko jotije manyawawa e tich, ng'ano mane omiyogi oboke mane ochwalogi kuonde tich, ponono ne giyudo tije yor obok ma chik ok opuodho. Dibed ni jopiny e kaunti ma Siaya osebedo ka yudo thieth kowuok kuom jochiw thieth morem. Gin penjo ma igeno ni sirkand Siaya dhi wuok oko mar lero. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Okoromogi maneka weche medo tidore.